eratil mano marapar inyalo miyo sirkal mar William Ruto adi e wechego mag kedo kod mibadhi ahinya to gisani higni 3 mosebede telo. Kuom apar anyalo miyo Ruto 2 nikech kedo gi mibadhi en gimoro ma en conjunctive, en gimoro ma nitie kembe mag sirkal kaka EACC, nitie DCI, nitie DPP, nitie judiciary be ma ok tij Ruto kende to asa mag sirkal gi kaka DPP, EACC emo fail Ruto gi coordination monego gitim nikech magi te gin constitutional commissions, gin gi autonomous, gin gi autonomy in a way mani imiyo gi pesa gi bedo ga disbursed fully, koro gin gi pesa, gin gi teko mar tiyo, but iyudo ka departments gi coordinations ma departments gi kata commissions gi ema fail sirkal nikech Ruto oken tij Ruto kedo gi wach mibadhi, magi tij EACC, tij judiciary, tij DCI gi tij DPP. Koro anyalo miyo Ruto 2.10 nikech en be osetemo, but there is no far he can go. Onyalo mana wacho kaka nowacho nyocha ni nitie mibadhi matimore od bura. Ruto wono ok nyal kawo jogi moter gi e court. Ko wacho gini an na gine ni nyaka sani EACC pok odhi ne Ruto ni wacho gini, ni wacho wach mibadhi od bura. En nade in gi evidence, in gi mai. EACC pok odhi, Ruto wono ok nyal kawo bunge gi moter gi e court. To nyaka sani wanyalo wacho ni sirkal mano mar jatend piny Kenya William Ruto